kamano we wadhi nyime kod weche manyien. Kama riwruoge makedo ne ratich oganda ojiwo put mogwel mar manyo commissioners manyien mag duol mochung'ne yiero IEBC mondo tiek chenro no mapiyo. Riwruoge go e bwo uchaguzi platform nigi luoro ni chenro mar goro kiewo mag gwenge kod chugo ute chung od bura manyien kuome nyalo moko e rot poni chenro mar manyo commissioners manyien okalo dwe mar ang'wen higani. Kaka jafwambo mara mar siasa Kristowino leronwa, riwruoge go dwaro ni onywand chenro mar kawo opande kod mano mar kawo ombulu kamoro achiel. Ndalo adek kende bang' aput moyiedhi mar gwelo commissioners manyien mag duol mochung'ne yiero IEBC chamo ma riwruoge makedo ratich oganda dwaro ni mondo apudno utiek chenro mar manyo commissioners manyien mapiyo. E bwo riwruok mar uchaguzi platform, riwruoge go moting'o Transparency International, ILOG, Elja kod Mzalendo Trust e kind mamoko onyiso luoro margi ni chenro mar yango kiewo mag gwenge kod chugo ute chung od bura manyien nyalo kwamo poni digni obete chenro mar manyo commissioners manyien nyaka tok dwe mar ang'wen higani. Wadeko king'iyo yiero ma higa 2027 thuolo mang'eny kendo saa osekethi, but koponi wanyalo chako process no sani matieke kachopo dwe mar ang'wen to wan gi commission, then commission nyalo bedo gi thuolo mar ikruok e weche mag yiero to gi ikruok mar weche mag boundaries delimitation. Gidhi bedo gi tich matek kabisa, emomiyo kaber to tiek wach mar commission manyien niendi ndalo 90 ma chik dwaro. To koponi nitie kwadeko gi process masani niendi to wadhi bedo gi shida e yiero mar 27. Apudno bende ojiw mondo ta chenro mar manyo commissioners manyien e yo man thuolo kendo ma ohuyanga kaachiel kod gwelo jogo man kod bidhro kod lony mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga. This selection panel is required to conduct, or we require it to conduct its work with utmost independence, impartiality, transparency, inclusivity, as well as commitment to all the stages of the recruitment process until its logical conclusion to boost public confidence and thus increase acceptance of the conduct of the relevant processes will be coming afterwards. Tunahimiza kwamba bunge la kitaifa lihakikisha kwamba jopo limepata bajeti na kupata support ambayo inahitajika ili waweze kufanya na kutenda kazi yao vyema. Tunaweza pia kuwasisitiza na kuwahimiza wanasiasa akiwemo Rais Ruto na wengineo ambao wana umaarufu wasiweze kutumia nguvu zao kutatanisha utendakazi wa jopo hili ili wananchi waweze kuwa na imani kwa wale makamishna ambao wanaingia ofisi. Kaka yo mar kelo yot ne rowere mahigi oromo kawo opande, jatije maduong' mar Transparency International Sheila Masinde dwaro ni sirkal onywand chenro mar kawo opande kod ombulu karachiel mar neno ni seche ma ng'ato odhi kawo opande to ondikore kaka jago ombulu bende. We're also asking that county governments, in collaboration with the national government administration, should initiate regular mobile ID registration drives targeting learning institutions and the youth centers. We're also asking that the government should establish integrated service centers combining ID registration and voter registration services at ward levels to reduce the registration timeline. Magitimore kinde ma Caroline Katuku kod Fatuma Sama bende ochamo muma ka jokanyo mar aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.